Machiegni Nyakoromogi inyalo tudri kode lewa duto mag tudruok gin mago ma oyaw kaka pile. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Piny owacho kata piny owacho ma Kenya kod piny Malaysia oketo kokgi e winjruoge mopogore opogore mag dongruok e kind pinje ariyo kaka okang' mar bero uchumi ma pacho ka kod ji osiep. Prime Minister ma Malaysia Anwar bin Ibrahim e kinde nyasi manobagi ka jot ma jatend Nairobi opoyo okenge ma piny Kenya osegoyo e bero uchumi ma pacho ka kod chenro mag bero ngima jo Kenya ahinya to chenro mar gero udi ma nengogi oyueyo. Jatend piny Kenya William Ruto bende oyango ne piny Kenya kod Malaysia dhi medo bedo e tudruok machiegni ahinya bero ohala kaachiel kod keto mwandu motenore kod limbe, ohand mwandu mag puodho kod dongruok mag kembe. The object a bilateral air service agreement to expand connectivity and ease of travel between our two countries to boost trade and tourism. A second MOU on tourism cooperation to strengthen two-way tourism investment and joint destination marketing. A letter of intent on the twinning of Nairobi and Kuala Lumpur to enhance city-level cooperation in urban planning, technology, and service delivery. Some of your big engineering companies are welcome to work with us as we expand our highways by another 2,500 kilometers and another 28,000 kilometers of road around Kenya. There is for private-public partnership. There will be opportunities for investment. I'm particularly not only excited but assured meeting you and looking at this country. And of course, the advantage of visits like this is that you prepare, you learn, relearn the new ventures, the new initiatives. And I have great belief that Kenya will be one of the stars in Africa.